Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano, Nyasaye ma jaber, Nyasaye marang'ongo marairi. Berne osiko manyaka chieng' osemiyowa kendo odiechieng' machielo thuolo mowinjore mondo wabed kanyakla kendo kwawacho wachne kendo waporo wach maber mar pinyruodh polo. Antiere kawuononi to kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Kangundo Road. Kangundo Road entie kia e Outer Ring Road kichomo Ukambani kamoro ni Kangundo, mano e barabara miluongo ni Kangundo Road. Wantie kamoro ni Njiru, tok Ola Petrol Station. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kuom mano, janeno mara kamoro amora ma intie, kata kinyalo bedo dala ma Nairobi, kata kitimo limbe, kata ka in machiegni but kuma wantie gi kanisa yo Njiru kono, Eastlands kono, warwaki e kanisa chieng' Jumapil ka Jumapil mondo ibi walam Nyasaye. Wachako ibada magwa saa 3:30 nyaka saa 6:30. Duong' mar Nyasaye kaachiel kod ng'wono mare mondo obed kodwa ndalo duto te. Aduoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi, thuolo mosechiwo makende moyiedhonwa mondo mi wach wachne. Adwa ni mondo wapore wach matin kawuono, wach mar Nyasaye. Adwa dhi wuoyo e wach moro miluongo ni wuotho kod adiera. Wuotho ka intie ei adiera. Adwa ni mondo walam Nyasaye kaeto wadhi somo wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo wadwok Nyasaye erokamano. Nyasach kwe wadwokoni erokamano, in e Nyasaye ma nyaka nene, in Nyasaye mane nitie kendo Nyasaye ma ok lokre. Wachni Nyasach kwe isewacho ni ok obi nono mochak odog iri mak otiyo tije gimomiyo iore. Nyasach kwe wachni ni en wach mosegurore e polo malo, wachni nitie kendo obiro tiyo ndalo duto. Osebedo kotiyo to Muma wacho ni gik moko duto te biro kalo to wachni ok nokal. Wachni nosiki mochwere manyaka chieng'. Mi aduokoni erokamano seche machalo kamagi kaachiel kod janeno mara Nyasach kwe aketo e lweti mondo omi igwedhe kendo itimne maber. Ng'wono mari kaachiel kod duong' mar Nyasach kwe mondo omi opie kuome, obedie kod kwe Nyasach kwe, kwe moa e polo malo, nikech in ema ichiwo kwe makende. Ang'eyo ni duong' kaachiel kod pak Nyasach kwe biro dokni e polo malo nikech ijaber, i Nyasaye mangima, i Nyasaye mohero jogene, i Nyasaye ma jakedo. Ibiro kedo ne jogi Nyasaye otieno godiechieng'. Onge matek manyalo tamo dhano. Onge matek manyalo tamo jogeni ka gintie ei Nyasach kwe. Jogo moyie kuomi kendo modak kuomi, onge matek ma ok nyalre e kit ngimagi. Mi aduokoni erokamano nikech ang'eyo ni Nyasaye ma jaloyo. Ibiro loyonegi kendo ibiro timo maber. Duong' odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Adwa dhi somo wach Nyasaye E muma moro mane Paulo ondiko barua mar jo-Korintho mar ariyo, owacho kama, Jo-Korintho mar ariyo sura 13 matindo 8 wacho niya, Nikech ok wanyal timo gimoro mageng'o adiera. Nikech ok wanyal timo gimoro mageng'o adiera, to mana makonyo adiera. Aparo ni mano e wach masomo ni ok wanyal timo gimoro mageng'o adiera to mak mana makonyo adiera. Muma wuoyo ka Paulo ondiko ne jo Hibrania. Oh, I mean, ok jo Hibrania, jo Korintho. Korintho ne en achiel kuom kanise mane nitie e piny mar Asia. To ne gin kanise mane oyaw moyalnegi Injili, jok ma Muma wacho ni ok joma jo-Yahudi. Miyo ne nitie weche mang'eny e kanisegi, to weche nomakogi. Koro miyo samoro Ne chuno nyaka jotich Nyasaye machalo kaka Paulo gini mane oyawo kanise mang'eny kinde kanise mane nitie dierego mondo mi giler wach maber mar Nyasaye gipim ne oganda kaka wach Nyasaye en. To wang'eyo ni nitie gimoro ni adiera, to tok adiera nitie gimoro ni miriambo. Jamiriambo en ng'at mathuwo ji. Jamriambo en ng'at mawuondo ji. Jamriambo en ng'at mawito ji. Jamriambo en ng'at ma ok dwa chiko ji e yo mowinjore, e yo makare. Koro ataro mar adiera en miriambo. To noma wacho Jorumi achiel matindo 25 niya, adiera mar Nyasaye ne giloko miriambo, ne gilamo ne gilamo kendo ne gitiyo ni gima ochwe, kar lamo jachwech mipako nyaka chieng'. Amina. Matiende ochopo kamoro ma koro dhano ne ok oyie kod adiera, kendo gima ne gilando ne ok en adiera, ne en ataro mar adiera. Miyo Muma yangonwa maler kendo wachonwa niya, ni jo-Rumi ka koro Paulo ne ndikonegi to wacho ni giloko adiera obedo kaka miriambo. Ma koro gichako nyaka lamo gik mar Nyasaye owuon ema nochweyo ma ok onego lam. Giweyo lamo Nyasaye mane ochweyo gik moko te. Giweyo nyaka lamo Nyasaye jachwech polo kaachiel kod piny. Giweyo nyaka pake. Nikech adiera noselal e kit ngimagi ma gikawo miriambo ka koro chalo gima lokre adiera. Emomiyo ng'at mariambo onyalo dhi mabor sana kendo onyalo bedo gi ji mang'eny sana maluwe kendo moyie kod wechene nikech owuondogi. To ng'at mawacho adiera ok dwar nikech wawacho ga ni adiera en sum. Ng'ama nyisi adiera ok en ng'ama ihero. Ineno ka gima en e ng'at ma jasiki kendo ng'ama rach kodi ma ok dwar chiki e yo makare be ok dwar nyisi gima onego itim. To jamiriambo kobiro mowuondi kata matin, tiseluwo bang'e. Isewacho ni ma en e ng'ama sawa. Wantie gi jomiriambo mang'eny. Jamiriambo nyalo bedo nyathi ma wuondo jowuon-gi. Aseneno mang'eny mosewuondo jonyuol. Koro sama weche moko matek, eka koro duogo wacho ni baba kata mama agoyo mos nikech gima nyocha anyiso cha ok en kaka nyocha awache cha. Kar wacho adier, wuoth adiera, ok odwar wuoth adiera. Nikech entie kod gimoro mosebedo e chunye ma iye madwa mondo osik oriamba riamba. Nikech miriambo ber, dhano ohere. Emomiyo awacho ni ober. Ok ni ober ni onego bed ni odhi mbele, lakini ober nikech dhano ohero miriambo. To adiera ma Nyasaye nomiyo dhano mondo dhano owuothie notamo dhano e wuotho. Gineno ka gima adiera ni en gima chako tweyogi kendo ma ok migi gima onego gitim. Emomiyo dhano mang'eny lal e miriambo. Pok ineno kata jasiasa ka wuondi tidhi gone kura. To ng'ama nyiso adiera cha to ok idwa gone kura nikech ang'o? Nikech ng'at ma nyiso adieri ni ineno ka gima en ok oromo. To ng'ama wuondi cha emidhi kawo tiketo mbele tikoni ma e ng'ama nyalo tiyo to ema nyalo konyowa. Okono obiro gero ni barabara, obiro gero nyaka ot. Obiro gero nyaka lam nyaka dhoot. Iseneno nyaka nene. To mano e ng'ama idhi yiero. Ng'ano koni biro konyowa. To ng'at ma koro ni ok nyalre, lam ok nyal biro nyaka dhoot nikech onge. Ok ka koro mako kama pok wagoyo, ma biro dhoot biro biro nade? Tineno ni mano ng'ama ok nyal tiyo. Nikech isekawo miriambo iloko kaka adiera. Muma wacho kama e buk mar Johana 18 Johana 18 matindo 37 wacho kama. Owacho niya, Pilato nopenje niya, Kare in ruoth? Yesu nodwoko niya, In iwacho ni an ruoth. Gimomiyo nonyuola kendo gimomiyo nabiro e piny ka en ni mondo abed janeno kuom adiera. Ng'ato ka ng'ato man kuom adiera winjo dwonda. 28 wacho kama. Pilato nopenje ni, adiera en ang'o? Nopenje ni adiera en ang'o? Ka nosewacho wachni, nowuok kendo ni jo-Yahudi, eka nowachonigi niya, An ok aneno ketho kuome. Matiende ni Yesu kane wuotho adiera, dhano nodage. Kane obiro gadiera, dhano neno ka gima adiera mare ne ok oromo. Kane obiro kowacho ni wuod Nyasaye, dhano notamre ni ok en wuod Nyasaye. Kane owacho ni en oa e polo malo kendo odok e polo, to en ema ong'eyo gik matimore e polo kucho nikech en mana en kuno kendo en oa kuno kendo obiro dok. Dhano notamre kode, nopiem gi Nyasaye. Dhano notamre kode, nowacho ni en Nyasaye to ok en Nyasaye. Dhano okethre kode, nowacho ni en wuod Nyasaye to ok en wuod Nyasaye. En wuod Josef. To kuom adiera nonyisogi gima ne en. To dhano ne ok nyal winjo adiera mane Yesu nyisogi. Okonegi ni abiro abiro mondo mi ng'at madwaro ngima to oyud ngimano kendo oyude ngima mochwere nyaka chieng'. To gitamore ni ng'atni obiro kae koro ni en ema en e yo ni to en e adiera to kendo en e ngima ni ng'ato ok dhi ka Nyasaye mak okalo kuome ng'ani wuondowa. Kuom mano ng'ani en ng'ama owinjore kod tho. Okia gima owacho, obiro mondo obi owuondwa. Kane otere e nyim bura, to Pilato nopenje ni to in e ruoth? To koro isewacho. To koro en nobiro mondo obi ji ong'e adiera, nikech en e adiera. Onge adiera machielo. Ng'at ma ka in godo kendo kiwuothogo, to in iwuotho e adiera. Ng'at ma kimako bade motegno to ok inilal. Kamoro amora ma itiende nyono, inyono ka en emochiki. Muma wacho e buk mar Johana, wasomo Johana 18. To Johana 8 matindo 44 wacho niya, ne un mag wuonu Satan. Nikech jogi koro noramo koro kedo kod Yesu. Ma gisekwere ni Yesu konegi ni kapok ne Ibrahim onyuol, an ne antie. To gipenjo Yesu niya, ni to in nyathi ma nyocha onyuol kani? Idwa wacho ni Ibrahim, iduong' ne Ibrahim. In Ibrahim no ninene, ing'eye. Wan Ibrahim en kwarwa, wang'eye. To wang'eyo ni en manonyuolo kwerewa. Miyo wan wayie kuome. To in iwuon ibiro kae nyocha ni tiwacho ni ka Ibrahim ne pok onyuol in ne intie, ne in kanye? Ija miriambo, iwuondowa. Ok in ng'ama ber. Miyo gichako pingore gi Yesu. Yesu konyogi ni ok udwar nikech an anyisou adiera mantie. Nikech Ibrahim ne kane pod konyuol, an ne antie. To sama ne nyuole, an ne antie. To wacho ni Ibrahim ne kwaru, dak utime gima Ibrahim kwaru ne dwaro, kata notimo. Dak uluwo weche Ibrahim. Gik mutimogo gin timbe mag Ibrahim, gin timbe moa kamoro nono mopogore. To konegi niya, ne ok un nyithind Ibrahim kaka uwachono. Nikech ang'eyo maler, Ibrahim ang'eyo maler. To ang'eyo kuma uaye, kuma uchomo, gi kama untie sani ang'eyo. Kamoro amora ma ng'ato nitie, kata sama owuoyeni, kik opar ni en kama en ema ong'eyo kende owuon. Hapana. Kata Yesu wuod Nyasaye ong'eyo kama intie sani no, gi kaka in no ong'eyo. Gimoro amora miwacho ong'eyo, gimoro amora mitimo ong'eyo, oneni kamoro amora ma intie. Kiriambo be oneni, kiwuotho e, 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 e mudho be oneni, kiwuotho e ler be oneni. Owachonegi niya, un mag wuonu Satan, kendo gombo mag, mag wuonu emudwaro timo. Gombo mag wuonu emudwaro timo. En en janek nyaka a chakruok, kendo ok ochung' e adiera, nikech adiera onge e iye. Duong' mondo odog jawar e polo malo. Kowacho miriambo, owacho kaka kido mare obet, nikech en jamriambo kendo en wuon miriambo. Matiende ni kare miriambo nitie kod chakruok ni kama nochakre. Nitie wuon wuon miriambo kama nochake miriambo. Nitie wuon miriambo kaka nobiro modonjo ei piny. Mochako donjo ei dhano, mochako wuondo dhano. Muma wacho ni en jamiriambo nyaka a chakruok. Ni to kowuoyo to wacho mana kaka obet, kido mare obet. Matiende nosebedo koriambo nyaka nene. Muma wacho ni Adam kod Hawa ka Nyasaye nochweyogi moketogi nyaka e puodho mar Eden mondo gibedie, mondo mi giriti kendo gipur. To Muma wacho ni thuol nobiro mowuondogi. To thuondni, thuondni, thuol to neno na thuol mana ma kawaida. To jachien nodhi odonjo ei thuol mobiro mowuondogi nikech thuol ne nigi rieko mang'eny dierego. Bende ne ok omol piny kaka ne sani omol cha. Ma jakuong' mar Nyasaye omiye momiyo omol sani. Ne en gi rieko mang'eny. To thuol, to jachien ong'iyo moyudo ni jathuol ni man kod rieko mang'eny manyalo dhi mawuond nyaka dhano. Modhi mowuondo dhano, ma dhano timo richo. Ma Nyasaye oriembe e puodho kama nokete. To kuong'o nyaka thuol. Koro Yesu wacho ni en jamriambo nyaka a chakruok, osebedo koriambo. To kaka oriambono, en otimo mana gima nie kite, gima ong'eyo mong'iyogo. Adiera to onge kuome. Mano e kaka owacho. Adiera onge kuome. A chakruok kendo, kendo en janek nyaka a chakruok kendo ok ochung' adiera nikech adiera onge e iye. Ojanek. Muma wacho e bug Johana apar matindo apar ni nobiro mondo mi onegi, okethi kendo okwal. Koro ka nobiro mondo mi oneki, okethi mondo okwal. To achiel kuom gik mane obiro timogi ema Muma wacho ka ni en ojanek. Ok en ng'ama ber. Nikech obiro wuondi, kosewuondi to ing'e ni onegi. Nikech jamiriambo biro wuondi kata ochomo kodi tho to ok ibi ng'eyo ni ochomo kodi tho. Nikech lewe mili mili. Lewe gima ogolo, iti sakni dwa winjo nikech weche mag miriambo. Muma wacho ni adiera onge e iye nikech adiera oluoro. Adiera kod miriambo ok nyal dhi kanyachiel. Adiera oluoro. Emomiyo Yesu nokonegi ni en jamiriambo nyaka a chakruok. Osebedo koriambo. Miyo ng'ato ang'ata mariambo, ng'ato ang'ata makuotho e adiera, ng'ato ang'ata ma pache opogore gi wach mar adiera, Muma wache ka kendo wuoyo kuome e Johana aboro matindo 44 kowacho niya ni un mag wuonu Satan. Kare miriambo ok en mar dhano. Miriambo kare ok en kido mar dhano. Miriambo kare ok en, ok en paro mar dhano. Miriambo ok en gima onego bed ni dhano wuothe kata, kata dakie kata timo. Miriambo en gima ok ber e kit ngima dhano nikech kare opogo dhano kod jachien. Opogo dhano kod Nyasaye to okawo dhano keto kod jachien. Nikech miriambo pogo dhano kod Nyasaye to adiera pogo dhano kod jachien. Matiende ni mondo ibed kod Nyasaye to nyaka ibed jaadiera. To kok in jaadiera to ionge kod Nyasaye. Mano e gima Muma wacho. Ok an ema wacho. Mano Muma wacho kendo mana weche mag Yesu owuon. Mano owacho en owuon. Miyo an aluwo wach mane Yesu owacho. Ka idwaro mondo ibed jaadiera to nyaka idog kod Nyasaye. To kineno ka adierano ng'eny sana kendo pek sana ma ok inyal wuothogo, bende ok inyal tino be, ting'o be ok inyal luwo, koro in kod jamiriambo. To jamiriambo Muma osewacho ni en ng'ama nade? Miyo an to daher mondo mi kik abed kod jamiriambo. Nikech adwaro mondo awuoth e adiera. To Muma wacho ni adiera kiwuothe, to adiera biro gonyou, ubiro bedo thuolo. Mano e gima Muma wacho. Ni ng'at mowuotho e adiera Chieng' mano ma ng'ato nong'e adiera, mowuotho e adiera, mowacho ni ng'ano ibiro gonye mobed thuolo. Ibiro gonye mobed thuolo, matiende ni kare seche ma pok ochako wuotho e adiera cha, kare ng'ato nie twech. Sama ng'ato wuotho ma ok ong'eyo ler kama ochomo, en e twech. Muma Nyasaye konwa ni ng'ama riambo kare en e twech. To kare ber mondo mi kik ng'ato bed jamiriambo. Nikech waseyudo ni miriambo kare kelo chandruok e kit ngima dhano. Miriambo kelo gik mang'eny e kit ngima dhano. Miriambo kelo chandruok. Miriambo kelo ne ng'ato kuyo e kit ngimane. Miriambo nyalo kelo ne ng'ato asara mane pok odwaro nyaka nene moyudo e kit ngimane. Mana nikech otamore mondo mi okaw adier owuothgo. To adiera ka ng'ato osewuothogo mokete e ngimane, to Muma wacho nodhi bedo thuolo. Kare ji pod otwe nikech gipok ging'eyo adiera. Yesu nowacho niya, wasomo e buk moro matin mar Johana, kama Yesu nowache kowuoyo kod dhano chieng' moro oganda chieng' moro en goganda ka koro oloso kod oganda Nowuoyo kod oganda mowachonegi niya, Johana 14 wacho kama. Wasom matin. Excuse me. Wawinje gima wach Nyasaye wacho. Owacho kama. Mapa 14 machna auchiel wacho kama. Yesu nowacho ne niya, An e yo, kendo an e adiera, kendo an e ngima. Ng'ato ok bi ka Wuoro ma ok okadho kuoma. Johana 14:6 wacho ni an e yo, kendo an e adiera, kendo an e ngima. Matiende ni kare ng'at ma onge kod Yesu, ng'ano bayo e yo. Nikech Yesu tayari ne yo. Ng'at ma onge kod Yesu, ng'ano onge kod adiera. Nikech Yesu en adiera. Ng'at ma onge kod Yesu, kata ongima en oneno ngima kendo owuotho to kare osetho chunye ma iye otho ringre tero pod wuotho lakini chunye ma iye otho nikech Yesu wacho ni an e ngima ng'ato ok bi ka wuoro ka wuora mak okadho kuoma nikech an e yo an thurwa a Homa Bay County Ndhiwa sub county. Kabiro Nairobi to aidho gari Ndhiwa. To gari no aidhe kang'eyo ni odhi kalo e yo kendo obiro tera nyaka Nairobi. Matiende ni kare nitie yo monego gari no kal mondo mi oring koda mochopa kuma adwa ni mondo adhiye. Ka onge yo to kata gari ni be ok bi bedo nikech obiro dhi ringo kanye. Koro miyo nyaka yo bedi kama gari kale mondo mi an bende achop kuma adwa ni adhiye. Emomiyo Muma be wacho ni Yesu wacho ni en e yo. Ng'ato ok nyal dhi ka wuoro mak okalo kuome. In dang' ikal nade michop ka wuoro ka ok iluwo yo? Yo mane midwa kalogo? Nyaka ikal mana e yo madiera. Ka ok kamano to ibiro kalo e kor bungu. To kor bungu nitie kod lee. Ibo wuotho ei thim to ibiro romo nyaka gi thuonde mager. Mago kae to kiri ginegi. To yo ka nitie yo to yo en kama ler ma ng'ato ang'ata neno kama onyono, kama tiende nyono neno, kama ochomo mbele ne boneno kuma odhiye. Owuotho ka entie kod chir kong'e ni yorni kama antie ni ochopo kuma odhiye. Ok abi lal. Nikech tayari osenyisa ni mae yo madhi kama kama kama. Aluwo yorno, adhi chopo kuma adhiye. Miyo Yesu nowacho ni en e yo. Ng'ato ok dhi ka wuoro mak okalo kuome. Koro nyaka wakal kuome mondi kok wachop kuma wadhiye. Nikech ka ok wakalo kuome ok wabi chopo. Ang'o miyo jomoko dwaro ng'ad shortcut? Yo machiek ochop go mbele kucho to kalo kama ok onego oluw kama onego kama kama idwa noluw. Ok ibi chopo. Onge kuma idhiye. Akoni ni ka ok iluwo Yesu no mimake maber to kuma idhiye to onge. Nikech en e yo. Ka ok iluwo maber, ka ok imake maber, nikech owacho ni en e ngima. Ting'e ni ka ok ka ok ka ok en to kare ionge kod ngima. Nikech ka ok en ngima to kare nang'o? Mano koro ing'eyo. Koro miyo enie ngima. Ma kare ngimana duto te ni kuome. To ngimana duto te en gimoro amora ma an go. Nyaka gerona duto te, nyaka pacha ma iye, nyaka timbena te, nyaka gik moko duto matimo enie ngimana. Kare kamake maber mawuotho kode, masiko kuome to kare ngimana ni sawa, antie kod ngima. To gigi duto to wacho ni en adiera. En adiera. Kar adiera ni kiseng'eye to igonyori. Iyudo gimoro amora midwaro. Gik moko duto te misekoso ka idhi yudogi nikech iseng'eyo adiera. Koro kawuono ni adwaro ni mondo ing'e adiera. Nikech adiera kiseng'eyo tibiro bedo thuolo. Gik mang'eny ma ji osebedo ka wacho, ma ji osebedo ka pimo gi ka poro, ma ji osebedo ka gano kata nyiso ji, to ok bi konyo. Gima biro konyo en mana ng'eyo adiera kende. Adiera kiseng'eyo, wach orumo. Chalo kaka nyathi madhi e skul, en odwa mana ong'e gima osomo cha mipuonje gi japuonj cha, en obiro kane mana adiera. To in ng'ama ok japuonj kibiro minyise bang'e obiro koro hapana, japuonj nokona ni kama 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 kama, tachopo e answer. To in mikona ni opogore gi ma japuonj nonyisa. Matiende osebedo kod yie kuom japuonj ni nigi adiera, ema nyisi adiera, ema yawo wang'e. Nikech ong'e ni japuonj ok nyal wuonde mapuonje gima rach. Koro emomiyo sani an bende ang'e ni kwachomo Yesu no tir, kwachome tir, ja Nazareth, sibuor maka dhood Juda, en e ohinga marwa mwageno, en e okumba marwa. Ai, adiera no kiseng'eyo, baba, mama, weche beyo. Obed ni nang'o mathagi, obed ni nang'o modiyi, obed ni nang'o momaki, to kisechopo michopo kuma adiera, gik moko dhi gonyore kendgi. Weche dhi bedo mayom, yore modinore dhi yawore, tuoche momako dendi ma diyo fuondi dhi yawore, gidhi weyi, idhi bedo kod thuolo nikech iseng'eyo adiera. Ng'ato ok bi chako wuondi kendo sama iseng'eyo adiera. Emomiyo nokoni ko ok odhi wewa ka kiye. Kiseng'eyo adiera to odhi oroni jakony mabiro konyi. Ma en Roho mare maler. Adwa lamo. Adwa lam Nyasaye seche machalo kamagi. Kamoro amora ma entie, adwa mondo ikul wiyi piny mondo mi walam Nyasaye. Duong' kod pak odokni e polo malo. Nibiro e kinde mowinjore Yesu Wuod Nyasaye mondo mi iketwa thuolo, mondo mi igonywa, kendo mondo mi inyiswa yo, inyiswa nyaka adiera, to wawuothie. Miyo waduokoni erokamano seche machalo kamagi kuom timni maber, kuom wachni maber, kuom ng'wono mari mosiko manyaka chieng'. Ni janeno mara seche machalo kamagi, alamone mondo mi iyawe ite ma iye kaachiel kod pache. Ong'e ni Yesu Wuod Nyasaye en adiera ma wan go e piny ka duto te to ok nyal. Bura noloyogi giduto te, to mana mar Yesu kende ema nyalo. Jaloyo Jawar aduokoni erokamano. Yesu iber ndalo duto kendo iber mosiko manyaka chieng'. Bedie kod ng'ato seche machalo kamagi, yawne yo, makie bade. Nyasach kwe nyaka weche momoko e kit ngimane, nyaka mathage mag ot mathage Nyasach kwe, mathage nyaka e kit ngimane, nyaka kama otiye, nyaka kohande, nyaka ei dala, nyaka e lope modakie, nyaka lowo monyiewo. Nyasaye mathage duto te, ilone kendo itimne maber. Duong' kod pak odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa lamo kod ng'ato moro madwaro yudo Yesu nikech ok inyal wuotho adiera no kionge kod Yesu. To Yesu no en adiera. Koro gima okwongo mokwongo tik tik en ni nyaka ikaw Yesu no mibedgo kendo iwuothgo. Miyo lamo kod ng'ato moro moikore mondo okaw Yesu no owuothgo, to en e adiera mabiro gonyi kendo biro keti thuolo. Kama intie wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya, iketa thuolo. Ndik nyinga e kitabu mar ngima to gol nyinga e kitabu mar tho. Anatini kendo naluwi, anabed kodi ndalo duto. E nyingino maler. Amen. Wach ni amen. Adwoko ni Nyasach kwe erokamano kuom thuolo momiyowa seche machalo kamagi. Kiyudo Yesu miyudo warruok to many kanisa maber miyale injili to ibiro yudo lokruok e kit ngimani. Nyasaye biro riti kendo biro tegi motegno. Erokamano. Asewacho nyinga namba na en 0722 944 623 kata 0731 495 873. Bende en e screen kanyo. King'iyo screen tineno nambana. En e screen ka seche aina gi kayalo kama nambana be ni kanyo. Koro kaw nambana ni inyalo goyo, onyalo wacho Nyasaye duong' kod pak norom Jehova polo malo. Amen. Ng'uono. Shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi.